dhi nyime kata yori mag manyo kitiyo kod One Equity Till Number. Koro in kod thuolo mar kawo hola ne ohandi midendo ni merchant loan. Di mana star 247# e simbi mar ong'we yamo mondo iluw chikego mamiyi thuolo mar kawo hola. Arwaki e chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mwamedo goyo mbaka kwa manyoni oganda luo. Mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Machiegni nyakora Mgajuan. Nyinga Lydia Okeo. Ohala mar chiwo kuonde jot kata Airbnb osebedo gik malach. Kata oganda thoro hero kawo ute gi jotie kaluwore gi kinde magidwaro. Ohala ni sani otimonewa e pacho ka nyakora Mgajuan ahinya te bombe madongo machalo kaka Nairobi, Mombasa, kaigwenge makaluo. Boma ma Kisumu ntiere kod kwan mamalo mogik mar ohala ni. Ne wagoyo mbaka gi moko kuom oganda luo moseketo sinani e ohala ni nyakora Mgajuan kane wadwaro ng'eyo kaka gitayo ohala ni. To chenro ma iketo pile ka pile mana ni ohala ni odhi e yo makare. Ani luonga ni Robert Uwur. An wuod Kanokolwa mantiere sub county mar Kisumu East. Kisumu East and sub county e Kisumu County. Koro an as my part-time job atimo ohala mar Airbnb. I'm one of the directors mar Cozy Crib Apartments. Manitiere Kisumu, to nitiere Nairobi. Kendo sani koro wadonjo Mombasa matin nikech Mombasa ing'eyo ni kuonde ma welo bire mang'eny. Koro ohala mar Airbnb ni en ohala mar kar jot kata kar nindo. Maka nitiere welo mabire town kata kaka koro kiwuok Nairobi biro Kisumu, kiwuok Kisumu dhi Nairobi to idwaro kamoro minyalo ninde mondo be kik ichanda oweteni kata nyithindu gi kwa kar nindo mang'eny. Then inyalo yudo ka wami ot mokete gimoro amora kaka inyalo bedo gi odi midonje sama in midwaro, iwuok sama in midwaro, itedo chiemo ma in midwaro, tinindo sama in mihero. Koro in kibiro to wami mana kifungu tidonje e odi. Gimane o attract e Airbnb iyudo ka wan jok ma ohala watimo moko be, but Airbnb gimomiyo ne waneno ni watim iyudo ka wang'eny gi osiepe kata gi jok ma watiyo go kuondewa mag tich kata gi jok ma watimo go ohala. Koro iyudo ka ng'ato biro Kisumu to penji ni abiro Kisumu kanyo to kimanyna kamoro manyalo ninde maler. Kinyisa ni kinyi dhi ninde kacha to kinyogo ni simu gokinyi. Nyisi ni kama ni oracha to kaneno ka ler. Kata kama ni oracha to ler lakini bei ok aneno ka ber. Koro ne wayudo ka gap manitie en ni thoth ji samoro ka gibiro to magawa kata otende ma ji nyalo ninde mang'eny giyudo kopong'. Every business is supposed to provide a solution. Onego bed ni ohala moro amora bridge gap moro in the society. Koro ohala mar BNB bridge gap mar accommodation to gi jok madwaro privacy to gi jok madwaro operate in a free environment. Ohala moro amora kidwa chako to nyaka ikwong itim research mari. Nyaka ikwong ing'e ni to boke mage madwarore go ohala madwa timo ni. Ang'o ng'o monego be natimo mondo anda ni obed ni kata ka koro wach moro nitie to inyalo yudo ka kori ler timo giki maber. Koro kapok idonje ohala moro amora BNB included, nyaka itim research mari
nyaka ing'e oboke monego bed ni bedogo, necessary documentation. But in case of anything, so you can present yourself kaka entity ma is registered getting any Ohala, like they say, a business or a company operates like an individual. Koro nyaka ibed go tese mag company no, nyaka ibed gi necessary prerequisites ma sirikal nyalo dwaro kata ng'ato nyalo dwaro, because one day in case ni gimoro nyalo timore. Business ok en gima inyalo wacho ni en ohala manyalo dewo wang' ng'ato. Any business en mana determination, en kaka iketo, kaka imiye pachi gi kaka imiye saa mari gi jok miketo mutiyogo. In every business, stakeholders mag ohala no ema nyalo miyo survive. Ng'ato ang'ata nyalo timo ohala, to ng'ato ang'ata bok nyalo timo ohala, nikech ohala dwaro mang'eny, odwaro a lot, it needs a lot, manyaki put in a lot of effort. Nikech iyudo kaka koro wan jok ma bende wanitiere gi official tijewa mwatimo, tiyudo ka Airbnb en gi gik mang'eny monego bed ni timo, nitiere jok monego bed ni tiyo kuondego. Koro the business culture as a director, the business culture that you put into your business culture, yani culture en way of kaka itimo gik moko miketo kanyo, kaka iset gimoro amora kuome. Koro samoro inyalo ichiwo saboro ka koro weche omoko, to nyaka ing'i mana kaka inyalo donjo mondo ikony. Like any other business, kaka ohala moro amora nitie gi challenges. Airbnb kaka ohala be nitiere gi challenges ma ok inyalo wacho ni oyot timo, to be ok inyalo wacho ni otek timo, but inyalo wacho mana ni it depends with the individual, kata ng'at madware mondo otimeno. Koro keto effort ni maber, mipango team ni maber, nikech you must have a team of people mana kaka ohendni mamoko. Kibed gi jok mang'iyo daily operations kaka ohala ringo pile, kibed gi jok mang'iyo ler mar kuondego, kibed gi jok mang'iyo regulations, mang'iyo kaka timo giku. Yes. Airbnb is internationally regulated, by the way. You know, Airbnb, once you log in into platform Airbnb, then you list your house. You know, as people just think, paro ni Airbnb na nyalo wuok tidhi ti out to jichako bire. No, okoti kamano. Idhi a website mar Airbnb. Airbnb is registered and trademarked. Idhi a website mar Airbnb, I go pichni mag odino kata whatever biashara midwaro timo, then idhi list. Jogi bro kwayi a lot of proof, including area kata location ma intiere no. Koro kisi upload pichni mag odino, then gibro kwayi some supporting documents ma show authenticity, manyiso ni inauthentic. Then gibo keti kiwango kichako, kisebet reviews kata comments ma clients ondiko kagia kari kanyo, list negi services mi offer in that space, to gin be gi receive money on your behalf. To ka gise receive to gikawo margi to gioro ni mari. Koro kata client ma gimiyi, ibro neno reviews mage kata paro mar ji kuom client no, jok mosedhi e utegi. Koro ng'eyo a particular client from Airbnb is easier. Idonja system ing'eyo reviews ma ji osego, kata en komanyo Airbnb to donjo mana system to ng'iyo odno, to neno gik ma ji osewacho kuome, reviews, then oyiere. Koro mano is ki operate kod ng'at ma pok iradogo, to jok miseradogo to probably you'll know from referrals and everything. But like any other business, challenges are there. You meet in your daily operations, Magoala. They are not as much, but just like any other business, amoro client bureau, kochudo, you have to look for means and ways. Doko mana chien kumagi mana macho chani ohala en mana kaki pange gi kaki time.
mondo overcome the few challenges minyalo rado go kanyo. And where breakages ntie to mana ka kipango ka gimoro nyalo kethre to in gi client uneno how to go about it. Ka en gima sane mar kethruok no serom and where you let it go, but ka en gima accidents are accidents, they happen anywhere. Koro if they are accident instigated breakages mago donge gina gima kethruok gino kel managi accident. Now those ones you just have them as stand where, but recklessness and negligence, of course those ones nyaka bed compensated donge nyaka chul ka ngato ketho gimoro carelessly, but ka keth reasonably, I don't know kaka gimoro nyalo keth reasonably, so you just find a way unyalo come up go. But like I said earlier, you can podi nyalo yudo reviews mag clients if they book through online. Ber mar bedo ohala mora wang'eyo kech kitimo ohala, the main aim of ohala is to make profit. Although sani ing'eyo current situation mar the economy is affected gi gik moko mar beyond ng'ata matimo ohala. Koro ber mar bedo ohala and satisfaction mar client ni kitiyo ne client maber miwinjo komor donge inyalo winjo ka in be at least you've made your contribution a trajectory mar ngimani. To gi other benefits mag ohala to gina benefits mag ohala. The same way business is two things, it's profit and loss. Kin gi loss mang'eny to you close down, it ceases to be ohala. But ikinyalo make loss, sometimes you make a few profit here and there, then break even you can sustain, because kaka economy ntiere sani okinyal guarantee. It's not like we have anyone economy moroma is very stable, so whatever affects other business affects every business. And daer ni so jothurwa ni sani kuma piny osechope nyaka wamanyi yo mora mwanyalo timo go gimoro manyalo medo otongolo matin. Ndalo mane kinyuolowa kapod watindo kani penji ni ine engima ka chieng' moro bedamo to samoro ka ng'ato wacho ni udwa bedo dio, udwa bedo disi, udwa bedo chief, ok diwinji ka ng'ato wacho ni udwa bedo japur, ok ninyal winjo ka ng'ato wacho ni an udwa bedo jahala mar jine mostly ne wang'iyo white collar jobs. But ok wach ni white collar jobs richo, kech kata wantiere white collar jobs go, but nyaka koro jo wachaki paro mar bedo gi ohala e bathe. Kata kitimo giri, kata kitiyo, kata kokiti, nyaka imanye gimoro manyalo keto kando, because they say sani ohala to gi pur gi pith mag gik manyalo sustain a society. Koro i-balance, iyudo matin, ikano, chako go andi moro matin, ing'iyo kako nyalo dhi, konyalo kelo ni gimoro matin. Tem, kineno koko dhi maber, chak kendo, at least ni chako, to gore piny. Ng'amo chako ingo ng'at ma oko temo. Koro as much as kata wan watema, kiny, ibro yudo ka wapidho gweno. Atemo ka gweno no be ok dhi maber, ka gweno dhi, nitie ng'ama gweno yiego, gweno bro dhi kode maber. Kineno ka ng'ato kendo in pure moyie, kiae tich godhiambo imako mana kwer. Koro ng'ata manyalo bedo gi siso mora mar timo ohala. Ohala is passion, ohala en gima nitiere chunyi. Kik idhi timo ohala ni neno ka ng'ato uso omena, to kendo koro neno ko omena no dhi maber, ni omena ni midwaro timo. Temo omena no, kodhi kodi maber ober, komeno kodhi kodi maber, chik gweno, chik puodho. Koro kineno kata ka ohala mar Airbnb no nyalo dhi kodi maber, chake, time. Get into it, learn through it. Bro yudo challenges a few here and there. Okinyal ng'eyo challenges mag ohala kapok itimo. Sani ok wanyal bet piny wachako wacho challenges and benefits mag ohala ka ng'ato pok otemo. Ok obi winjo. Nyako donje iye mochaki. Chaka. Dhia donji, get your papers right,
get necessary documentation, do your own research, just kaka wasewacho dongi to donji cha kitem. Ponono ni in kod dwaro mar chako ohala ni, gin ang'o ma nyaka irangi? Nyaka itim nonro mari ewi kit ohala no, ka isumo pare ewi jolony kod jogo mantiere kod ng'eyo ewi kit ohala makama, mar bedo gi ng'eyo ewi kit ohala ni. Nyaka indikri apisi mar piny owacho kendo ibed kod lesen manyiso ni piny owacho yieni kendo omi thuolo mar timo ohala ni. Nyaka ibed kod ot kata udi mitime ohala ni. Inyalo gero udi magi iwuon kata inyalo kodesa ot mitimo ohala ni. Ma e yo mathoth oganda osebedo katiyo ge timo ohala ni. Bang' bedo kod ot mitime ohala, nyaka iwire rangi malombo wang' kendo ipange kaka owinjore. Nyaka inene ng'iewo gik ot duto mitiyogo machalo kaka kombe, kitanda, gi tedo ma ikete jokon kod gi ot duto matindo tindo machalo pas kod gik konyruok duto ma oganda thoro tiyo godo e udi. Kaka yor neno ni bedo gi jogo ma inyalo chiwo negi odno, nyaka imany yore minyalo manyo go oganda mondo mi oti kod odno. Katho oganda sani tiyo gi yor mbui e manyo jogo madwaro udi mag jot. Wakao yo machuoke chendo ni mar ohala gi mwandu Nyakoromo Gajwang', to ka waduogo wamanyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. An kai an owad gi Muna. Ok tina kende ma biro timo arus. Kata bani bende biro timo arus kae. Ng'ama ber ma ji duto te osebedo kapako. Koro sani en gima ne dhi rumo dichiel. Paro ni ana kengat mikelo i dalawa ka mondo luong babawa. Ana ng'e maber iluonge ni Arian kana. Ok en bihan pande. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indum jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanu CFP. Jatelo, reporter check ni kelo ni. Police man me biera go bwana. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo ano ja kanisa. Kendo ni kod chia. Okay, luongo ji. Mae kik bai. Mark Logi. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakoromo Gajwang' e chendo ni mar ohala gi mwandu. En mor mara ipod intere kodwa chendo ni e wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kar dak ma Kibra County ma Nairobi, waromo kod nyarli mosetimo kinda e ohande mar uso alode, olembe kod kit chiemo mopogore opogore. Ohala mowacho ni osemiyo goyo ndamo e dongore owuon kendo rito familia mare. Nyakoromo Gajwang', Jacqueline Aki en ja ohala wa mar juma.
Ani ga Jacqueline Akinyi manyar Kabondo, awuok Homa Bay County. Yes, tatedo sakwa bondo mungu dakawasi. Nairobi biro ka 2016. Na biro tich. Koro kana se biro tich tayudo dak. 2017. Koro kana se bire oda aneno ni alos family, kasetieko loso family machungo matin, ayud kaka nyalo chako biashara. Ohala mana chako go nen mar grocery kaka na yawe, nen mar grocery. Sani kaka koro fruits no lalni. Adoke a lot gi gik mamoko gi. Kaka na yawo biashara ni aneno ni pogruok nitiere maber nikech mara ane ma yawe sama ero, tane malore sama ero. To pesa mantiere man yudo ka ane mang'eyo kaka ane ma manage. It's like I'm a manager mar business nani. Koro ano wuon kan tiere gimorach madhi ang'eyo ni en gima chalo kama. Koro kan tiere maber bende ang'eyo ni ber. Midhiero to nitiere, achiel kuom gi en kaka koro alot ni na kilo stock ause kawuono ama akoso use. Modong no kinya nyalo use or kiny onya koso dhi. To dhi lokre, koro kose lokre mayelo to onge ng'ama nyalo nyiewe. The same gi nyanya bende kosebedo mochiek mobo otore, ok yot mondo use ne ng'ato. Koro kata kiuse ti use asara. Koro mage challenges mantiere, kethruok mar gimoro or stock samoro bedo nyiewo tin. Mane gima timore. Jok ma dwa chako ohala tich ba mari piny masani nitiere en mana ni tich misomo no e tiji. Kata okisome, alot ni okasomo. Natema nana ni yor chiemo, sani chiemo ni ema nyalo konya, chiemo dhi. Anyalo uso ka ma kata ng'ama uso gima chielo cha, nanga ngo gik mok cham. Nyalo koso kata siling madhi ge ot. To ng'ato kaka an to kanyal koso. Okanyal koso kata changamoto tek man machalo nade tauso. Koro pachane mon mantiere matindo kaka an. Matindo kaka an akwayo mana ni onge gima yot to onge gima tek. Kiseamua ni mane gima inyalo timo to itimo makata tek machalo nade, iketo mana Nyasaye mbele. Onge gima tek matamo Nyasaye. Koro bedo piny to ok nyal konyowa. Iwuok gi 50, babo duogo gi 100. Koriwo dong loso gimoro. Ato lekna to ng'eny. Koro kanyal kwano gi te. Lakini ageno ni kama ntiere ni ok abi bede fo ndalo mabiro mbele. Adhi bedo fa. Kena duoko erokamano kuom lima ka, aduoko erokamano maduong' ahinya. Mapiyo piyo nyakoro mga jiwang ateri nyake chirni mapachoka mondo warangie be chiemo mopogore opogore. Mae makelo giko mar chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mar nyakoro mga jiwang ne madodo puonj makare kotendra gi mago mwamanyo ni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudiko dakelo juma manyien seche makama. Wamed goyo mbaka makelo dongruok kaka oganda leo. Oriti masani nyinga Lydia Okere.